kumare kwa dhi nyime gi weche manyien. Kopogore gi mano, atir nyaka e gwenge mag Kwale. Mbalariany ma TUM bade ma Kwale jiwo chenro mag pidho yiende. Tend TUM ne obago chenro mar pidho yiende 700 e aluora mar Mbalarianyno. Chenro mane otaa kod moko kuom tudruok mawuok e kaunti mano ma Kwale. Riwruok mar Red Cross Diani Walkers kachiel kod kambi mong'ere kaka Base Titanium. Tend Mbalarianyno medo jiwo oganda kod riwruoge mamoko mondo okony e pidho yiende mathoth e puodho mano mar sikundno machal ni dirom heka 50. Ma en achiel kuom yore mar medo kwan yiende mapachoka. Ka piny owacho geto pidho yiende madirom bilion 15 kapok ochopo giko mar higa mano mar 2023. Panda zaidi ya miti 700 kwa ile hali ya improve the environment ili tushirikiane pia na mashule zetu za hapa ya Kwale. So we look forward for another event where we are trying to call upon the county government to come and assist us for more planting. We have almost 50 acres so far in this campus. We can do more planting and improve our environmental. You can see for yourself the place looks green. And I'm very happy at least nimepanda a tree. I've never planted one. So tumepanda according to our age. Like mtu anaweza panda like 2 to stand for the second floor. Mwingine anapanda 3, third floor hivyo but mimi nimepanda 4. Fourth floor. Coming here to plant trees, actually planting trees was one of things that I've always wanted to do. Leo vile nimeachieve, I'm really happy. We are trying to make it a positive initiative that anybody in this world, wherever he is, around your homes, please, I will ask you on behalf of other environmentalists around the world, let us make sure we plant trees to safeguard the interests of our ecosystem.